Oke county ma Kericho dhi county ma Siaya campaign mar pim mar Kansa mane los kod joute gavanas eloro manam lulu omiyo mine 25 ofwenyo ni gin kod kute manyalo nyayo tuo mar Kansa e kinde ma biro ka 5 ewi mine moho 3,600 to yud kod Kansa mane okang' mokwongo ma bende inyalo resi kapok onyaye del. Kaluwore kod laktar Michael Odur, laktar mochung' ne thieth mar Kansa e county ma Siaya, mine 25 mane yud kod kute manyalo nyayo Kansa ok ni marach kaluwore ni kute go inyalo gol oko. Duoro kwayo mine ahinya to matindo mondo bed thuolo mar timo pim mar Kansa. Jod bura mano jaod gavana ma Siaya Betty Murungi ma bende ne loso e kar thieth mano ma sub county Mokwala okwayo jonyuol man kod nyithindo manyiri mantie kind higni 10 nyaka 15 mondo oter nyithindgi mar yudo chanjo mar Kansa. We've already screened over 2,400 women. We've also managed to vaccinate over 1,200 young girls against HPV. And in our projection, we are hopeful that by the time we tally all our data at the end of today, we will probably be almost 90% of the 3,600 that we projected. Now, also importantly is throughout this week, we have been able to identify 5 women through the screening program who are having early cervical cancer, and it is our hope that this exercise will help us offer treatment early to those. We are appealing to all parents and all young girls aged between 10 and 14 to be availed for the vaccine, which is being offered for free across all our facilities, and it is also organized in schools.